jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni Lipot mowuok kaduol mar IPOA mabende en duol marango tije obila e pacho kae yango ni obila mabende noke bombe mopogore opogore kinde ng'anyo mane obagi kalure kod tho mar Albert Ojwang e lwet obila ne onge kod ranyisi mag nyingegi kata name tags kod nembnegi mag tich. Kamano en ataro mar chik. Lipodno mar dwe mar 7 higani mabende chiwo ler e wi ng'anyo mane obagi e pacho kae dwe mar 6 kod 7 nyuolo penjo mathoth e wi ting' mar obila kod kaka obila ne tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Komachielo bende ni Kennedy Kalombo Tole mabende en achich ma itudo kod ketho mar nego ji 2 mago mabende notimre od thieth ma Kenyatta e dwe mar 2 kod dwe mar 7 higani. Ibiro rwake od thieth ma Mbagathi e boma ma Nairobi. Jalbura e Doma Kibra Daisy Mutai olero ne achich no ok nyal dine tesendo obila kalure kod chal mar ngimane. Kalombo Tole wachore ni kod tuo mar dang'ni mar paro. Kinde mage ne okwedo mokalo okang' mar dino ne tesendo obila ma Kilimani, kata kamano ne gikwayo mondo mine chwale od thieth ma Mama Lucy kata Mbagathi. Ogai mar jomin buche Renson Igonga odok ne okang' ma piny owacho kawo mar donjo ne achije mabende noketho mwandu jopiny kendo ne owang'o tesendo obila e kinde ng'anyo kod ketho mar njore. Igonga owacho ni ng'ata mabende noketho mwandu jopiny kata wang'o tesendo obila ibiro donjne kod ketho mar njore ma en kalure kod chik mabende ne od bura mamalo kalo e higa mar 2014. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. And we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014 by our legislature, and it is a law that is there. And it doesn't mean when a law has not been applied for some time, when you apply it, then it's not the law. That is the law. Any act that is against government installations is an act of terrorism. Maibiro e sechegi mabende podi medo se piny owacho kalure gi okang' makamano ka Igonga to ramo ni sirikal biro kawo okang' mager mar chik ne achijego. The DPP does not work under any direction or authority of anything. And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No, we make our own decisions based on the law and evidence available. Komachielo bende en jatenda migawo mar omenda John Mbadi oyango ni sirikal onge kod nyalo mar siro chenro mar somo nono maonge chudo e skunde mag primary, secondary kod chulo jopuonje mantiere tiegruok kata intern teachers. Bende oyango ni piny owacho biro ndiko jopuonj mantiere tiegruok kata intern teachers 20,000 higa manyien. Mbadi bende nolero ni shillings bilion 1.27 oket tenge ne chenro mag dongruok e skunde. Now, as to what we need to do to be able to fund education in this country properly, I want to just say something, and it may rattle the honorable members, but that is the truth. That these monies that we have all over the place, we could consolidate them. For example, if you give me back NGCDF, give me 40% that you have allocated to bursaries, give it back to me. It is going to be over 20 billion, 22. Give it back to me. And it's going to disappear to the ministry. I add it to capitation. No, it will disappear to the ministry. For solution. Order. We have seen it before. We have seen it before. Mbadi ne loso e nyimo komiti mabendo chung'ne weche mag somo e od bura mamalo. The monies that are reaching the school are far much less than what the Muiria Commission expected. The school system will collapse. Muiria Commission never envisaged that out of the we would deduct and send 10,000 for operations. Unless something happens, the school system will collapse. Minister for Finance says he has disbursed all the money. Could the Minister for Education say, why are you retaining the monies and sending 10,000 per student every year? Migawo masomo okwayo duol machoko osuru e pacho kae KRA mondo miyo ruchoko gowi mabende obandho mbalariany mag piny owacho. Jatend migawo masomo Julius Ogamba owacho ni okang' makamano biro kelo fuong'ruok maduong' ne mbalariany go. There is an issue with the Kenya Revenue Authority debt relief waivers
agreement. The Ministry and the Higher Education Loans Board and the universities during a meeting held on the 4th of June 2024, current financial year, to address this shortfall and the declining DOC, the Principal Secretary, the State Department for Higher Education and Research, and the Principal Secretary for the National Treasury would devise a solution for advising KRA to write off historical debts. This strategy aims to provide long-term financial relief to enable public universities to make the necessary financial plans to support operational needs. Ogamba wacho ni mbalariany mag piny owacho serem chulo osuru madwarore sa mowinjore gino mabendo semi osuru go chokore nyaka bilion 85. Many public universities have been unable to remit statutory deductions, resulting in the penalties, interest, and other costs amounting to 85 billion. The Ministry of Education has requested the National Treasury and Economic Planning to support in clearing these bills. To address this issue, public universities have presented all their pending bills along with supporting documents to the National Treasury Committee on Pending Bills. This matter is currently under consideration. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni sirikand kaunti ma Homa Bay komakore kod od thieth mag Kane bade ma Kisumu ochako chenro mar keto e tema ogirimiti mabende ne okete kogno kod sirikand kaunti no kachiel gi od thieth no mar gero center mar pimo tuo mar kansa e od thieth maduong' ma Homa Bay e bo chenro mabende ong'ere kaka East Africa Comprehensive Cancer Project. Chenro no mabende geno ni biro dhi nyime kuom higni 4 biro chiwo pima ne tuo mar kansa, chiwo chanjo kod thieth ne tuo mar kansa e center no mabende biro gere od thieth ma Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Koki County ma Homa Bay aliabich miwaler mathoth. Dwe mar ang'wen higani sirikand kaunti ma Homa Bay nokete koke ogirimiti gi osiptal mag Kane bade ma Kisumu mar gero center mar pimo tuoche mag kansa osiptal maduong' ma Homa Bay kod chiwo chenro mopogore ne jotuo mag kansa e bwo chenro ma ong'ere ni East Africa Comprehensive Cancer Project EACCP. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod osiptal mar Kane bade ma Kisumu koro chako yanga chenro maneno kaka inyalo kete timo girimiti ma kamano mondo mi jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay oyud resruok. Ka jatije maduong' osiptal mag Kane bade ma Kisumu Jane Wanyama wacho ni center no biro konyo jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay ma osebedo kalawo chenro mag kansa Kisumu kod gwenge mamoko. Today we are here in Homa Bay in a project that we've dubbed EACCP, meaning East Africa Cancer Care project. We are here so that together with Homa Bay County, we can enhance care for cancer patients. Why Homa Bay? Our main hospital being in Kisumu, we looked at our numbers. The numbers don't lie. We realized that most of the referrals we get to our hospital in relation to cancer morbidities come from Homa Bay. And that's the reason why we thought that in line with our mission of taking care closer to the people, we should come to Homa Bay, create awareness in Homa Bay, create infrastructure in Homa Bay, build capacity in Homa Bay, have community engagement in Homa Bay that would help improve cancer care for the community in this area. Romono bende ne okelo kanyakla mokum jotuo mag kansa e kaunti ne mabende ne oketo lela wuodhogi oluwore gi tuo mar kansa ka jene wacho ni giseyudo omenda mar milion 250 mar gero center mar kansa no. Yeah, so the EACCP project is a project that is being funded by the AFD, Gates Foundation, and with Aga Khan Kisumu or the Aga Khan Health Services in East Africa and Kisumu for that as the implementing partners. We have gotten a grant that's about 2.5 million euros, which is approximately 250 million Kenya shillings, that will be implementing in Homa Bay County. This grant is going to go towards infrastructure development. We are planning to come up with a cancer center at the Homa Bay County Referral Hospital. Kajatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay Grace Osewe wacho ni gisebedo ka giyudo jotuo mathoth mag kansa osiptende mag-gi to konyogi bedo matek kaluwore gi onge mar kama inyalo time thieth mar kansa. Koro gima wasebedo kwatimo Homa Bay kae en ni facilities wate watimo screening. Kidhi kuro to ginyalo penji maginon ka giparo ni nyalo bedo kata gi kansa or dwa chakre to koro waorie clinic wa makae marifaro. Koro facilities matino tindo gi screen to koro wachako treatment kantie kaka kantie cancer kantie lesions moko to wanyalo chako thiedho gi referral kae. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Abich.
Familia mar Jafeth Shikokoti mabende en rawera manochiel gi magine ng'anyo mar paro odiechieng' Sabasaba e gwenge mag Ngong' e kaunti ma Kajiado koro dwaro ratich wuodgino tok lipot mar bero yango ni ne owito ngimane tok ne goye kod gimoro madik. Familia mar Shikokoti koro dwaro mondo duol mabende ochung'ne rango tije obila e pacho kae mano IPOA mondo mi kanyakla kod migaono mar okwach kich mondo mi otim nonro kalure kod tho mar wuodgino mondo mi giyud ratiro mar wuodgi. Komachielo bende ni kambi mar Farmers Choice Kenya komakore kod kambi mar Royal Media Services osidha yanga campaign mabende otisi ni Timeless Joy mageto dhialo mwandu mag kambino mar Farmers Choice engima jo Kenya. Campaign no bende biro dhialo customers mag Farmers Choice mabende osebedo katiyo kod mwandu gi chakre ne gidonje chiro kuom higni makoro hewa 4. Winjruok makamano biro bedo kuom dweche 6. Farmers Choice has been a company that has been around for 47 years, and we deliver trusted, wholesome nutrition for generations. For the last 47 years have come to know us and to love us. Our products like sausages, smokies, ham and bacon. Kwa hakika tunasema kwamba asante sana kushirikiana na Farmers Choice katika kampeni hii ya kipekee ya Timeless Joy. Tunasema kwamba ndani ya Jambo Kenya kila asubuhi Radio Citizen tutakuwa tunashirikiana nao kuweza kuwajuza wa Kenya kuhusiana na utamu wa bidhaa mbalimbali kutoka Farmers Choice na fry na yaleta nyumbani. Tuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Rowere madirom 1,000 kod 800 ne otieko sombgi kokalo kuom chenro mabende piny owacho ma Nairobi ne oketo mano mong'ere kaka tujiajiri e bwo bengi mar KCB. En chenro mabende ne oketi mar chiwo tiegruok ne rowere pacho kae kaka yo mar siro rowere kanyakla kod loso thuolo mag tije e boma ma Nairobi. Magino wachi kod jatenda migao mar wechego mag rowere kabene no chopo e nyasi mar sidha yanga tije ne rowere e gwengego mag Nairobi. Your dedication and hard work represent the spirit of the Kenyan people, anchored on hard work, resilience, self-drive and abundant hope. I want to acknowledge KCB and KCB Foundation, Mastercard Foundation, for playing a very active role in driving youth progress in this country. Your partnership with Mastercard is a testimony to the power of collaboration in harnessing the youthful potential that resides across the country. We recognize the role of education in transforming our socio-economic development and the need to enhance vocational training to unlock the maximum potential of our human resource capacity. Mane mabedo kelo giko mag weche matuche kor gwenge gi elak sechegi tudri kod James Rabala koromo 11 ne weche manyiena. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jatugo mar klab mar Gor Mahia Austin Odhiambo sani koro yawo chunye kendo wacho ni season morumo ni nobede season marache mokalo. Tim nero mar Gor Mahia norem yudo kombe mora e season mar 2024-2025 kane ologi gi tim mar Nairobi United e laro kombe mar FKF kaito lig maduong' giwito e lwet Police FC. Odhiambo mabende nobero hinyruok mathoth e kinde ma season mokalo ni owacho ni kamoro mago ne gin mana hawi mabiro ne e kinde mabiro ni. Season imekuwa tough kwa Gor Mahia, wachezaji wote tumekuwa na season tough, na hizo ni
hizo vitu za kawaida kwa ball. On my side naweza sema pia imekuwa season tough sana, na kwa na injuries katikati ya season nimeweza come back, at least nimehelp team penye naweza. So naweza sema tu imekuwa season and tumekuwa unlucky this season, which pia ni kitu poa kwa club management because wameona tuna need to rectify places fulani na fulani, because if at all tunge win league ama tu win cup tunge change vitu kwa management yetu. So na believe hivyo venye ile happen ilikuwa na reason yake, so that team yetu naweza rebuild tena tukiwa na team poa. Gor Mahia ne odhi season mangima kaito bang'e nero ka season norumo ne giriembo kocha kaachiel gi technical bench mangima. Gino modhiambo wacho ni nyalo kelo lokruok ne club no. We had 3 coaches which every coach came with his philosophy, so it was hard for players to adapt because we play after 10 matches, another coach comes, another system, so it was hard for us at Gor Mahia at that point. Komachielo bende en ni Kibera Black Stars ne okoso yudo simbo mar lig maduong' mar NSL kaluwore gi bedo ni ne gionge omenda. Maeri en kaluwore koda maneja mar timno ero Kevin Adongo, ma bende wacho ni nok mar omenda nomiyo gi achiedh nade mathoth mokalo. Adongo sani koro kwayo riwruok matayo tuke mag adhula FKF mondo ket okenge makare mar neno ni giloso chenro mabiro konyo klab nero mar Kibera Black Stars, ma bende sani koro ikore mar kawo jotugo mamoko. Federation inaomba sana mpira iweze kurudi kama zamani. At least ndio wachezaji wako, makocha wako, ile utamu na ushabiki huko, ingawaji bila hela hizi vitu zote haziwezi fanikishana. Kwa sababu unakuta uko na wachezaji wazuri, ila uwezi wastahimili na hadithi ama hekaya za hapa, na unahitaji instant money ya kufacilitate na kuweza kumanage team. Simu ujao ambao unakuja ni kujipanga tu vizuri. Tumejaribu kuapproach sponsors hapa na kule. Gie kinde no manager noero nomedo wacho ni jatugo Costa Musuva sani koro donje klab mar Kariobangi Sharks mar lig maduong' ma pacho ka, eka Eugene Okoth bende odhie Kakamega Homeboys. Eric Kipkirui odonje klab mar Epis Bomet mar NSL, eka jotugo mamoko ma bende iwacho ni biro wuok e klab no gino momiyo gidwaro jotugo mawelo. To weche mamoko bende ni tim mar Barcelona sani koro rucho oko tugo margi mar osiep manowinjore gi dhi tug gi tim mar Vissel Kobe e boma ma Tokyo, kaluwore gi weche moko mag orak ma bende okosebedo makare gi promota mar tugono. Wuoth mar tim noero mar Barcelona e piny Japan ne en achiel kuom okenge mane giseketo mar dhi e limbe e gwenge mag Asia ka giikore ne season manyien. Barcelona pod ok oyudo promota nyaka sani ma bende biro konyogi e nyayo tuke mag osiep kata kobedo ni giseikore madhi e pinje mag Japan. Tim nero mar Vissel Kobe ma bende manolo lig mar J1 nowinjore otugi gi tim nero mar Barcelona, to kata kamano kaluwore gi weche mosekethore, Barcelona koro biro tugo gi tim moro e boma ma Daegu. Magi weche tuke, an Milton Uche. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Be ikori mar yudo tiegruok e wi yore mag thieth e Avenue Healthcare College? Wachiwo tiegruok e rang'iny mar certificate ne courses kaka healthcare assistant, diploma programs in nutrition, mortuary science, theatre technology e kin mamoko.